modak e bombe kata mane urban areas atamalo 17 kende ema nitiere kod udi. Ang'o momiyo timore? Nyalo bedo ni jogo manitiere dala ponono ema ng'iyo kaluwore ni ponono nyalo goni odi kacha to mano koro bedo mari to ponono ionge oboke mayango ni mano odi. Kitwa gi timbewa kanisetedo tibet mos tirito wuon chuori to dhi siemonu kamoro tugede to ema koro inya puro betne mar nyithindo dong koro emomiyo inya yudo ni jodala nya bet ni nigi udi moloyo joboma. To kata jodala go pok gibet piny ma gidhi gikawo oboke gi chuogi. Tijewa matimo kaka KELIN inya yudo ni ka dhako kelo yuagruok ne to koro nyisi ni asebet e lobni, asebet kapure, asebet ka higni mang'eny, tipenje ni to oboke ni e nying ng'a? Ni e nying kwargi kata ni e nying chuore. To poko parore kata dichiel nang'o ni dhako be nyaketo nyinge e oboke. Adwa ni mak mana parono gi kanyo kalore no odiochieng' ma kawuono bende wapuonjore